en jaloko mara chakruok nyaka giko magwecho manyien mag ratil gi sani. Pari nyatudri kodwe nambari 360 kata i Facebook mara Ramogi TV Kenya, YouTube en Ramogi TV Kenya kachiel kod mbui mar X @Ramogi TV KE. Machiegni nyinga en George Bati. Gi matine seche 24 to sikunde yao, moko kuom sikunde manyocha ne oula mapek oketho. Podi dhi nyime gi los klese magi mar neno ni oikruok ne somo ma koro ni endito sikunde ma bende gin mago manitire machiegni kod mago mane oula oketho. Idwa ni mondo jopuonjre mancha odari sikunde ma oula oketho kendo ok nyal dhi e somo mondo rwake sikunde go mondo gidhi nyime gi somo margi. Kaka Judito Mondi lero, sikunde mamoko ma klese ni kare, Judito ywak ni yore richo kendo nyalo kelo midhiero ni jopuonjre ma odonjo e sikunde go odiechieng' makiny. Ma en skund primar ma Toye boma ma Nairobi. Toye en achiel kuom skunde manyicha midhiero mar oula oketho mwandu mage kod klese mag somo. Gimatin ne seche 24 to yaw skul, klese maka pod iloso. Eka irudo chuodho mag simiti kendo imono godier udi mag klese manyicha oula oketho. Mana Nairobi ka, bende walimo kar jot mar ji manyicha oula orocho utegi, ka bende en skul ma jopuonjre some. Ruoth maka koni gi kore mar daro ji duto kapok ochopo kinyi mar wuok tich. Tutafanya hivi siku ya leo, hata tayari tunaandika all the household so that waweze kuwa sorted out, so that waweze ku move as quickly as possible ndio darasa siweze kuendelea. Ka jonyuol man gi jopuonjre to pod kiare kaka ne gitim gi nyithindo. Ot mar dok dakie, buge kod uniform ma nyithindo nyalo dok go e skul bende ne oywer te. Hatuna vitabu wala uniform. Sasa unajua mtoto wangu ako nursery na kuna mwingine ako class 7 na mwingine ako form 1. Sasa na vitabu zilienda na maji kwa sababu maji ilivyoja ilijaa kitu saa 6 usiku. Ilitushtua tu kwa usingizi. Sasa unaona uokoe mtoto ama ukiwa na kitambulisho ndio kimbilie uchukue na mtoto. Skunde moko mabende walimo maula ne okoketho ahinya to ji yuago gimoro achiel. Ndara ma jopuonjre tiyogo mondo chopie skul. Watoto wa shule wanateseka sana. Kila asubuhi gari zinakwama, zinavunja springs, inakuwa ni gharama kubwa sana. Kwa hivyo kama ingewezekana hii barabara itengenezwe kama dharura, kama emergency vile imeharibika sana, tumeshindwa kabisa kuendelea na maisha huku sababu ya barabara. Bende motelo ne yepo walimo ute usobuge kod uniform, johala koni jonyuol manyiewo uniform manyien, tini kendo machopo to yuagore mokalo. Kazi nayo imekuwa chini sana kulingana na hizo miaka zingine. Customer tukimwambia shati ni 500 bado anaona kama umemfinyilia. Na sisi pia vile tunatengeneza lazima upate faida ya 10 bob, 5 bob. Jagoro maduong' mar riwruok mar jopuonj KNUT Collins Oyu to kwayo jonyuol mondo miyo jiwre mar tero jopuonjre e skul wuok tich, kendo bende kwayo jopuonj madongo mondo kik rim jopuonjre mawuok e skunde ma oula orocheo somo. To wasiro sirikal e wach mani mok nyal donjre, kik chuny nyithindo gidhiye, kik chuny jopuonj be gidhiye. To in kaka janyuol, ka nyathini nitie kama dodhi e skul, onge japuonj ma kik same donjo e skul kodwa somo. Skunde wayaw chieng' wuok tich. Kata bende migawo mar somo nyicha okoni dhi losi yore mag neno ni jopuonjre duto somo. Migawo mar arita e oboke magigolo dhembo makawuono oyango ni skunde manyicha oroch kod oula biro deko kapok oyawi e kinde ma pod iloso mwandu mane okethore kaluwore gi oula mapek. Judith Omondi, Ramogi TV.